Bas koro donjo weche mag tuke ni tim mar mine mar adhula ma Kenya Harambee Starlets dhi rado gi Morocco e tuk osiep saa 3 mar otieno ma kawuono. Kwethno mipuonjo gi kocha Beldin Odemba biro tiyo gi tugono kaka ikruok ne tuke mabiro mag pinje Afrika ma ugwe kata Sekafa mabiro timore Dar es Salaam, Tanzania. Kenya biro rakore Sekafa gi pinje kaka Tanzania, Uganda, Burundi gi South Sudan e tugono madhi kelo kanyakla pinje 5 mag Afrika ma ugwe gi madiere. Leo kulingana na training tumefanya na kulingana venye my teammate venye wametrain inaonyesha tuko tayari kwa game ya leo. So hii game inatugauge, game iko mbele yetu ya qualifiers zenye ziko mbele yetu. So tunashukuru kwa federation venye wameiandaa hii friendly, at least itagauge team penye tunaelekea. Bangu ke pacho ka ndio tino mokalo team mar Harambee Stars osemole piny mar Morocco motelo ni tuke ariyo mag osiepe kindgi kod Chad. Kocha mar team no Benny McCarthy noweyo